Gimomiyo ochamo misara. Nyasi mar alam ne obagi ne mosenindo Mama Phoebe Asiyo mane en jaod bura machon ma Karachuonyo e kanisa ma Maxwell SDA e boma ma Nairobi kaendi. Anyuola mare kaachiel kod jotelo noywago Mama Phoebe Asiyo kaka jatelo mane ni kod chir kendo mano mane oneno ni joma mine oyudo thuolo mag telo e pacho kae. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler mar wachni. Anyuola, wede kod osiepe mosenindo Mama Phoebe Asiyo oromo e kanisa ma Maxwell SDA boma ma Nairobi mar chiwo ote maggi mag kuyo kaachiel kod mago ma giparogo Mama Phoebe Asiyo mane en jaod bura machon ma Karachuonyo. Kotelnegi gi wuode maduong' Caesar Asiyo, anyuola noywago Mama Phoebe kaka ng'ano mane jambola mane ohero ji duto kendo mane ok oherore owuon. Mama loved dearly and so deeply. You'd think that in a basket there was love. And each and every person present here had special love that Mom shared. And she told me, Adhiambo, make sure ni rangaya okolor, meaning make sure that my gates are not closed. Giywago Mama Phoebe kaka miyo mane thuon, mane ok odewo ohinga mane nitie kinde mane odongo e telo, gino mane omiyo obedo achiel kuom jotelo mokwongo ma mine e kind joma chuo. But she was a woman leader with a deep passion, a deep Christian. She was able to carry all of us. Alongside my sister Zippy, we managed to step to go together to Beijing. Anyuola no yango jatelono kaka jal mane ong'awo malo rang'iny mar telo kendo ni jotelo mane oluwo bang'e ni kod tich mar temo chopo kama ne ochope kendo timo madongo mane otimo. Gikwayo jotelo mondo omak matek telo momigi gi jopiny maonge tugo moro amora mana kaka Phoebe Asiyo ne otimo. Mama Seti set the bar, the highest bar that any woman would have set. I want to tell you that as a family we miss her dearly, and all we can say is that you didn't see her in real life. Jaod bura ma Suba South Millie Odhiambo mane oyuore nyasi no oywago Mama Phoebe Asiyo kaka jatelo mane otayo thoth jotelo ma mine ahinya to makaluwo e siasa kendo mano mane ong'ado rieko ne jotelogo. Ka opogore kod telo, Millie owacho ni Phoebe ne nikod chung' motegno. Gimoweyo en gima gi kisungu ni legacy. Gima kata wan wanyalo koro kadho wamiyo nyithindo matindo mabiro bang'wa. Nokelo puonj mag puonjo nyithindo manyiri. Nokelo puonj mag empowerment mag joma mine. Kaeto nopuonjowa be mako lwet miyo wadu kidhi godo mbele. Omiyo mago to gik mabodhi mbele to gigero ogandawa bedo kanyakla kaka oganda nokawo motegno kabisa. Jotelo mamoko mane oyuoro nyasino ting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, seneta ma Homa Bay Moses Otieno Kajwang', nyaodgi ma Nairobi Edwin Sifuna, jood bura e kind jotelo mamoko. Ringre Mama Phoebe Asiyo iko e kaunti ma Homa Bay e gweng' ma Wikondiek e kar chung' od bura ma Kasipul motelo ne iko mare orucha tich abich tarik 8 dweni. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi e yueyo moro machuok waduogo bang' dakika matin taneno kuseoro ote magu ka we asoma ne.